Jothurwa. Ayie ni lowo dok ne lowo. Lakini mar Father Raila Wuod Alogo ni. Eh, ma to nodwa liete zaidi. Ramokins Awuoro. Production. Eh, wadong' wakuyo ka waywak malit Raila tho wewa wach tho olowa nyocha eka iko lasiko bera nomuonyo pod ilo ng'amo dhoge pod omuonya muonya jowa awuoro wach tho. Oduma kuyo ka waywak malit Raila tho wewa wach tho olowa nyocha eka iko lasiko bero lo muonyo pod lo ng'ama dhoge pod omuonya muonya jowa awuoro wach tho. Wach nene poya saa ang'wen onyango ni Raila onge wach tho olowa nyocha eka iko wuod Obera ratego nindo pod ilo ng'amo dhoge pod omuonya muonya jowa awuoro wach tho. Oduma kuyo ka waywak malit Raila tho wewa wach tho olowa nyocha eka iko lasiko bero lo muonyo pod lo ng'ama dhoge pod omuonya muonya jowa awuoro wach tho. Osimbo nyocha Sydney maridolo maler to tho oduogo muori ma tho okuodo wiwa kapod wapango mar biro rwako simbe pacho karalo ng'amo dhoge oduogo lali kodi apoya nono awuoro wach tho. Oduma kuyo ka waywak malit Raila tho wewa wach tho olowa nyocha eka iko lasiko bero lo muonyo pod lo ng'ama dhoge pod omuonya muonya jowa awuoro wach tho. Jakwaya panga langa ma jakwaya sina panga kapten odong' nono ka Raila onge ng'ama biro konyo dikono ng'ech gi duol mamit thogni oduokowa chien omayowa jatena mang'ula awuoro wach tho. Oduma kuyo ka waywak malit Raila tho wewa wach tho olowa nyocha eka iko lasiko bero lo muonyo pod lo ng'ama dhoge pod omuonya muonya jowa awuoro wach tho. Raila onge wuod Alogo wenwa goro lali kodi tho okuodo wiwa eka pod wapango biro rwako simbe pacho lo bendo ng'amo dhoge oduogo lali kodi apoya nono awuoro wach tho. Oduma kuyo ka waywak malit Raila tho wewa wach tho olowa nyocha eka iko lasiko bero lo muonyo pod lo ng'ama dhoge pod omuonya muonya jowa awuoro wach tho. Ni benta ywak penjo ruodhi ng'wono Manuel karatang'o omi kuodo wiwa Raila nyocha ogeno ni biro rito simbo wuon-gi thogni okuodo wiwa tiye iparie kalogo enwa awuoro wach tho. Oduma kuyo ka waywak malit Raila tho wewa wach tho olowa nyocha eka iko lasiko bero lo muonyo pod lo ng'ama dhoge pod omuonya muonya jowa awuoro wach tho. Jakwaya katunena wera onge mor tholo koyo kuoma wach tho ola kati tem ipango ngima ma kiny to geno onge wach tho buta panda en onyalo siek apoya nono awuoro wach tho. Oduma kuyo ka waywak malit Raila tho wewa wach tho olowa nyocha eka iko lasiko bero lo muonyo pod lo Yawa ng'ama Nyasaye, dhoge pod omuonya awuoro muonya kaka ngima dhano jowa pand mabor awuoro ma ok wach wanyal tho. ng'eyo. Niwuoyo gi wadu to ka ang' bang'e tiwinjo nosetho. Jehova Baba, Jadolo mari to ing'adowa godo. Odolonwa jumbe ariyo kende to wewa, a Nyasaye. To lit mokalo, to onge mana wach. Erokamano. Nyithiwa lowo dok ne lowo to wach tho buta panda nawuoro kaka opandi. Kawuono lowo dok ne lowo to wach tho buta panda nawuoro kaka opandi. Kawuono lowo dok ne lowo to wach tho buta panda nawuoro kaka opandi. Kawuono lowo dok ne lowo to wach tho buta panda nawuoro kaka opandi. Lasiko bera yocha yando wewa kapok wapango duogo e liel wach tho Raila bwogowa. Kawuono lowo dok ne lowo to wach tho buta panda nawuoro kaka opandi. Gima mabor opand mabor pand mabor miwuoro wach tho to siri maduong'. Kawuono lowo dok ne lowo to wach tho buta panda nawuoro kaka opandi. Pand mabor pand mabor pand mabor miwuoro to wach tho siri maduong'. Kawuono lowo dok ne lowo to wach tho buta panda nawuoro kaka opandi. Awuoro ngima dhano kaka nok e piny. Gima opand mabor miwuoro. Lasiko Bera nyocha oweyowa ka wakuyo kapok waywe pi wang'wa watieko. Kendo Father Raila oweyowa. Awuoro ngima dhano kaka nok e piny. Kata obedo ni wan jowuoth, moko to odwa lit ahinya.